around abiro kaendi around 9 to wayudo ka gidhi maber. Ne gintie issues matin mag kits gi ne ok detect lwet ji moko mane miyo gi problems matin, but bang'e ne gibedo sorted. Mano this particular polling station ma en Uriri. Koro ne weka gitemo chopo kuma ne samoro chun nyaka gigo picha, samoro ne gi scan the IDs. To jomoko be nitie mane oweni mondo rit monde. Gimwaneno ka maduong' kabisa manyalo wacho morning hours, one of the aspirants ne very busy, no keto ji chiegni like 30-40 manyiewo ji mapogo pesa along the yo madonjo kaendi, which is very sad. Gipogo pesa ji neno gi onge ng'ama timo anything. Yeah. To gima nyalo jo IBC to gitiyo tijgi. Ano ka gidhi maber. Ok aneno gima marach kuom jo IBC. Koro wasi with the other polling stations about Oruba nitie ji moket kando nikech ok pod girito verification of their fingerprints, of the thumbprints. Kaeto the same applies to Ober. Wayudo manero kendo was it Oruba, Ober gi Kaindi gi Uriri polling station. Security which magari takwe chalo nade? Security which magari takwe ber kabisa. Pok wawinjo anything motimore ka ni marach. Pok wawinjo anything. IBC ma Uriri kata aneno ka gitiyo tich to gitemo. Maybe kara gimoro ang notimre bang'e, but so far so good. Kaluwore gi moneno. Jodolo moko wacho ni jo kowuok oko kaka ne expect kaka jodwaro. Iparo nang'o madikel ma? Ji to kowuok adieri kaka ne wa expect. Kech kata kuonde moko wadhi polling stations moko ariyo adek ka ji oserumo. Gin jok mane nitie new polling stations ne gintie gi 100 and something. Tiro ka gisechopo kata about 80 something or 100 to onge ji koro. Koro gimokelo maendi tek wacho ni enang'o, lakini ji to kowuok kaka ne wa expect. Kata mana ka uneno ka sani line moko oserumo dong. To ok understand why. Though ji beno mondo kabisa kawuono. You know mondo ukinyi kabisa. You have what as a candidate? I mean, your prayer as a candidate. Expectations concerning this activity, maybe to your fans. As a candidate, one we expect wadwaro free and fair elections. Gimane warito mwadwa neno nikech no kon ni nitie weche medhi mbele. Ni nitie joma go korgi. Adiri mago kor ni kata ugo nade to wane midhi landwa. Mano is our fear. Kendo nitiere jok mane osenyisi ni kauru kipande ma jomothote udhi godo, idhi gogi. To agents wantiere wamba koro ni wan wang'e ni kipande ng'ama otho timo ng'ono ogo kura. Koro wako ni gibed alert mondo kik gima kano timo ng'ono timre. Koro wan wa hope ni gino dhi bedo free and fair at the end of the day, but weche to wachore. Koro